E weche mamoko en ni rawera moro ma wuoyi ma hike nitiere diere ne ochwal e nyim doho mar Rongo kidonjone kod keth mar bambo nyathi ma nyako ma jahigni 7 e sub county ma Rongo. Rawerano moseyangi kaka Felix nochopo e nyim jang'ad bura Raymond Langat kama bende nosomne keth mar rocho ratiro ma nyathino ma jahigni 7 e yor bembo, ketho ma bende notamore. Doho nogolo chik mondo mi oket achijno e rumand ka buche ni ibiro som kendo tarik 11 mar dweni. Familia mar rawera manobambi no wacho ni rawerani nodong' kende e dala odiechieng' mane obambe no e giko mar higa mokalo. Criminal case mantie Rongo sub-county, county ma Migori, e piny mar Kenya. So, anybody from Kamlongo? Huu kijana alipata huu mtoto kama anawasha jiko nje, akakuja akamsaidia kuwasha jiko. Then after kumsaidia akaita mtoto aingie huko kwake. Mlango yake na mlango ya kina mtoto ilikuwa ni opposite. They are so close. So yeye akakuja akapata mtoto akamsaidia kuwasha jiko, then akaingia huko kwake akaita mtoto. Kuita mtoto akachukua mtoto akamfunga mdomo, akarape huu mtoto. So on sistangu kurudi, yeye anapata mtoto hayuko kwa mlango. Akiita mtoto, mtoto amenyamaza. Kumbe mtoto amefungwa mdomo. Huu jamaa kusikia mtoto anaitwa, jamaa kusikia mtoto anaitwa, akamfunga mdomo zaidi, akamwambia anyamaze na asiseme. Sasa venye sistangu huyo amekuja kwa hii mlango kutafuta mtoto, anapata mtoto anatoka nje kama analia. So akauliza mtoto ni nini imefanyika. Mtoto akaanza tu kulia zaidi. Kuangalia ndani anaona jamaa anavaa nguo, anavaa longi kwa haraka haraka. Jamaa kumuona amepatikana, akatoka nje mbio, akatoroka. Sasa sistangu akashuku, akaangalia mtoto, kuangalia mtoto anapata mtoto amebakwa. Alinipata kana washa jiko alafu akanisaidia alafu akaenda kanyumba kani